nyalo bedo ni neno wa okinyi makawuono nyalo bedo ni penjore ni ka osedusa mano Kondele ma wang'e ni kinde mathotha en kama ji ok nindga, ji tiyo 24/7. To ere kaka mano biro bedo ka konyo jodak e kaunti ma Kisumu, bet jogo modak e alwora mar Kisumu, jo rawere kata mine mosebedo ka loko hala kata matimo ohelni mopogore opogore e kaunti ma Kisumu, gi kachiel kod mano kaka biro bedo ka konyo e jiwo kata ting'o malo uchumi mar boma ma Kisumu. Abala. Boma ma Kisumu ok odwa ni obed boma manindo, odwa ni obed boma ma pesa nitie. Ma jo ohala ohero manyalo loko okinyi gotieno. Mane momiyo ok inyal loko ohala kuma chal onge kolos ni kuond ma ohala time maber. Ng'ato kik wuondi ni kiweji obiro Gingo Odinga Street, bulo oduma lak ndara, tedo chips lak ndara, uso mtumba lak ndara, uso tarimbe lak ndara, ni mano ochumi. Mano ng'ama oketho ochumi nikech kibiro Gingo Street dhi use do Imperial, otendno ok nyal yudo customers ne. Sani ing'eyo ni mondo ng'ato ang' odhi obuk room Kondele nindi tek. Nikech kochopo sa 10 otieno to lori osechako pango timba ne. Ji osechako chamo chips, matatu osechako go koko lak ndara. Koro jomatatu be nyaka yuti. Tibiro yudo ni mondo ibed gi welo manyalo kelo pesa Kondele, man gi pesa ma ng'ato biro gi mtoke to dwa dhi hotel park. Ng'amo biro mtoka mapakno man gi pesa ma dhi loso chumi makanyo. Nikech ko biro to onge nanga to dwaro kuma ang' odhi e boutique moro kanyo le nanga. Ang' odwa no odhi kata kamoro lielre. Kata odwa no odhi e chiro moro Kondele kanyo iuse kata gik moko onya ting'o dhi go dala. Taka koro ok onyal dhi kata kuma opake mtoka malong'o. Opako mtoka kama mudho nitie, ibo kwal gache. Kama opake mtoka no be ok onyal nindo malong'o, kuma odhi eno be ok ochiko yo. Chocho dinre siwara no dinre piny rach, confusion. Koro yudo ni onge ochumi makanyo, en mana pesa ma ji paro pesa nitie tek, gin pesa mathiso ma ji wala. Nikech ki compare sani chon, ji ne wacho ni Kisumu ni sani sleeping city. Ki compare Kisumu sani, kochopo kaka kawuono tich adek kia Nairobi kibiro Kisumu to kiyudo ticket, ndeke opong' te, kendo inyalo chulo double the price. Kichopo tiyudo hotel occupancy per week, bed occupancy sani is over 75%. City maonge welo motende are vacant ne. Ng'ama haya mtoka onge, ng'ama idhi ndege kabire onge, ng'ama dhi chamo tach dunga onge, ng'ama dhi onge. Mano onge uchumi makanyo. To kiyudo ka loche biro ore kibuye tero products, kelo gik moko, to iyudo ka welo biro, iyudo ka kiyudo in a week kuyudo welo 1,000. Moko chiemo dunga, moko ni hotels, to joma chamo msaro tendego. Omiyo nyaka los kuond ohala maber, eko ohala timre maber. Kidhi e pinje maoko kata Cape Town mowacho no, ok nyal yudo ka ji uso gik moko e lak ndara, gin gi malls. Kata yudo ka kata mall to nitie semi malls ma ji nigi kiosk ma giuse lewni, giuse let gile mang'o. Koro iyudo ka semi malls go nitie ohala kuond maler, inyalo dhi tipak mtoki titimo donjo maler. Onge kata mana in maloso kodi, onge kaka inyalo dhi timo ni inyiew gik moko kuma onge security to lil to kethre. Onge mano chal ng'ama ni market moro mani chuny bungu maonge kore. Mano ng'ato kik iwuondi no chumi, mano ok chumi. Chumi ok grow kama organized. To wang'eyo maber ni Kondele chiegni kod chiro ma Kibuye.